Changeni bende ko tinde kinde mutimo nonro ripode mowuok kuom IPOA duonde migepe mopogore opogore ema bende biro bedo kutiyo godo to koro jok man samoro IPOA ok gindiko dhogi ne IPOA gi duonde makamage. Yes, of course nitie jok ma okia kata kuma IPOA no nitie. Nekech mondo ichop kuom IPOA thothne nigi office Nairobi ka. Koro samoro nitie ng'ato mano hinyore Karatina kwa mfano. No hinyore gweng' yo Sondu kucho yo Homa Bay. Koro okia kata wacha IPOA no. But ingene chik dwaro ni police mane nie ng'anyo ka ma hinyruok moro kata tho no wuok e lwete. Chik wacho ni police no onego beni report ka IPOA. Jatend police no wacho ni ne police odhi e tich makama ji makama ne ochokore mar ng'anyo kato ne police omiwa chik ni ng'anyo no kik timre. Koro in the process mar keyo ng'anyo ni ji kama no hinyore. Mano report monego chop ka IPOA. Mamago be achiel kuom gigo mwadhi nono ni to be ripode gi noter ka IPOA. Yes. Ingeni e police service kae be nitiere gimoro ma giluongo ni internal affairs unit. Mabe ng'iyo gigo matimo disciplinary action kigin koro mano be report emomiyo wan gi joka police ka ni to be gigie atua mane mano kao nikech ng'amoro ma ng'ate notho ng'amoro ma ng'ate no hinyore to dhi biro kata